Nyakora mga juang en sa de gidakika de ukinyi makawuono mawachako yanga chenro ni mar mbaka oromo kidieny madago mana mbaka kodi kai kono ni yudo ayo machalo nade kai to twak manugo kawuono en mane monego bed ni ng'eyo. Mokwongo wachako gi chenro no mar chal mar fwambo gigo matimore alworawa matimore kor gwenge matimore counties mopogore opogore mage monego bed ni iyudo ng'eyo mathoth. Nyakora mga juang e chenro mar mbaka oromo we wayude moko mag thuond weche matimore alworawa mag piny Kenya kaito waranga bende county makaluo ni mage matimore. Koro waranga ne kanyo ni en ang'o matimore kar kanyo. Thuond weche wachako gi county Homa Bay kama koro edo kanyo ni anyuola moro mantie county Homa Bay kanyo nitiere koda mirima mano kata kaluo bang' jaheragi mane na pisa mar od twech mano manitie ni mar prison mano od twech ma achiel kuom od twech mantiere e thur kae ne omaki juma achiel mokalo. Joma no make ne ok jok mong'eyo jok mapok oyang nyaka sani ni gin jok mage kendo jafwambo mar Homa Bay Ali Abich ikonwa lipot makamano kendo bomiyowa mano kaka wamedo mana sudo e Ramogi TV e kinde mabiro. Wadhi e kaunti ma Mombasa waranga ne gino matimore kanyo to gai mar ODM Raila Amolo Odinga odiochieng' ma kawuono chako wuodhe mar ndalo adek madhi bedo kanyo kadho wadha Nam Chumbi. Kaka wuono dhi timo limbe mar e kaunti ma Tana River kaeto bang'e obiro tieko limbe Mombasa odiochieng' ma kawuono kaeto chieng' ngeso odhi bedo kanyo ka olimo kaunti ma Kilifi kaachiel kod mano ma Kwale. Kendo bang' mano bende warango mage matimore buore Nairobi kae. Aput mano yier mondo konya ogai mar ODM Raila Amolo Odinga mar yudo jalup mare odiochieng' ma kawuono dhi chwalo nyinge jotelo adek mane gisetimo nonro makata mane gisegoyo kogno odiochieng' ma kawuono saa 5 okinyi. Wageno nyinge makamagi bende kochopo gikone idhi chwal ne ogai mar ODM Raila Odinga. Mago duto timore mana kae chenro ni mara mbaka oromo kwa mi mana chal mar wach gigo man kanyo nikech kawuono twak mantiere en twak moro modamiyo thuolo malach mondo gigi duto ochopnegi duto e yo makare. Kar kae wada duoko nyaka kanyo kama wantiere e chenro mara mbaka oromo. To koro e mbaka oromo kae wada mi chal mar wach gimage mantiere kanyo. Wadhi a Citizen Digital kanyo kama koro wayudo kanyo mano thuon wach kasani neno kanyo wantiere gi jochienge maromo mana 89 kende to ochomo yiero maduong' mabiro. Kama gintiere kanyo nyakora moga jwanyano thuond weche momipek mano tingo Governor Mutua kama koro Muradhe wacho kanyo ni ati kata obedo ni Amason Jeffa Kingi kaachiel kod Alfred Mutua ne odare kwethno mar Azimio gionge kod achiedh nade mora mora nikech kama gintie kanyo gintiere kod oteku mar bedo gik mopogore opogore nyaka sama gilose kamano. Owacho kanyo ni mano sigana mochiw kanyo inyalo mana nene David Muradhe entiere kar kanyo to wada mana neno ni sigana man kanyo en mane maduong'. Koro nyaka sani ne gidar kendo giriwre gi kwethno mara Kenya Kwanza. Mano tiende ang'o ka nyaka sani wada mana rango ni gik mage magisebedo ka gitimo mano noloso kendo wacho ni gionge kod kiawa ni gino mantiere kanyo masani dhi nyime e county ma Machakos mano kaluwo ka jatendgi bende osedar kanyo moriwre gi kwethno mara Kenya Kwanza pod gionge kod ng'ur. Giwacho ni gik moro amora ma oseng'ikre kendo nyaka sani gintiere okang' moro ma giwacho ni gintiere mana e yo makare kendo kaka ginene. Nyakora mondo jwang' yud mana thuolo mari mar rango gigo matimore kanyo e Citizen Digital app mondo kochopo sama kamae ineno kaka gitimore e lak sechegi. Wadhi bende e thuolo machielo mar rango gigo matimore Citizen Digital kama koro wadhi kanyo e sigana machielo makoro ndi kanyo mano Bishop David Ong'inde koro wacho kanyo ni jochung' malaro kom mar jatend piny Kenya mochung' kar kendgi maonge kod duond buche moro amora. Owacho ni kwan makamano koro thoth ahinya. Nyaka sani wang'e maber gin mana jo Kenya ma osewuok oko maromo 46 madhi chung' kanyo kalaro kom mar jatend piny Kenya e yo makende kaka gintiere kar kanyo. Kora moga jwang' mago kod mathoth iyudo gi mana kae. Kane oloso e wang' jowi bende mano Royal Media Service ka mano Citizen TV ne olero wach makamano ma bende nyaka sani owacho ni ok en gimoro makare. Mana kamano nyakora moga jwang' mago duto iyudo gi kae kendo wach mano chwalo. Owacho kanyo ni nikech en jakom mochung'ne
riwruok mag jogo mantiere e kanise Pentekoste kata konyacho mago maga iluongo ni evangelical mago jogo mayalo joyalo mantiere e piny Kenya duto ka en motelo negi owacho ni chung' ma kamano ma bende jotelo moko osebedo ka ng'ur e yo mokalo ka giwacho ni chung' ma kamano nyalo bedo ni en mana kwan migoyo mar siasa inakia ni yude e yo machalo nade kamoro amora ma intie kanyo nyalo bedo ni ing'eyo gimopogore gi mano waboneno kaka wechego duto dhi bedo kamachielo wadarango kanyo ni kwethno mar Kenya Kwanza kotelnegi kod jatendgi mano William Ruto ne oloso e yo moro ma ne ginyalo wacho ni ne gijaro kata ne gichiwo ajara moro ne jatend Wiper mano Kalonzo Musyoka kane oloso odiochieng' manyoro kane gigoyo campaign e gwenge mopogore opogore mantiere Ukambani gichako kanyo gi Tala ka bende girango gigo makoro giwacho ni wuok mara mano mar Kalonzo Musyoka ne odhi ogo e kogno ne en gimoro mane giwacho ni nok gihero mar neno ni gik makamago otimre ne jatelo mantie rang'iny mar Kalonzo Musyoka kendo en wach moro bende ma gisebedo ka giseye ahinya kendo giwacho ni owuok kanyo kendo dhi oriwre gi kweth margi mano mar Kenya Kwanza nyaka sani Kalonzo Musyoka pod owacho ni entiere kendo en jakanyo mar Azimio la Umoja One Kenya kamachielo bende waranga ne gima timore Azimio kanyo Martha Karua ma bende owacho owuok oko e lela owacho ni odhi laro kom ok odhi laro kom doher mar bedo jalup Raila Odinga kendo nosegoye kogno kendo bang' twak makamano koro wacho kanyo ni ok ochuno ok obi wuok e Azimio kata ok omiye lemo mar bedo jalup Raila Odinga e yiero mabiro wach makamano bende mano bedo kanyo ka ichwalo kod jotelo ma opogore mana kane oloso nitie gik mathoth mane omako ahinya gigo duto kane otwak mane gik ma opogore e wang' jowi magwa duto mag Ramogi TV mago duto mano jatelo mar NAK Kenya ne ochiwo twak machalo koda mano kowacho ni kata korem ma ok ochopo e kara okang' mar bedo jalup Raila Odinga pod odhi bedo mana kanyo jakanyo mar Azimio kendo ok odhi dar kodhi kumoro amora wang'e maber ni Noah Wekesa emochung' ne aput makamano to dicho makawuono mana kaka wasewinjo gigo madhi timre e kaunti ma Nairobi nyinge ji adek odhi chwalo kanyo Martha Karua bende dhi bedo kanyo ng'ama dhi bedo kanyo en mana gima rito nikech gine mag ng'e adieri makende ne jogo mantiere e aput makamano ni jogo madhi chung' kanyo midhi yedhi kata midhi chwal nyingegi ne ogai mar ODM kendo jatend Azimio la Umoja kata ng'ama dhi ting'o bandera mar Azimio la Umoja One Kenya yiero maduong' madhi timore dwe mar 8 kamachielo bende nitie gik mathoth mosebedo ka timore kanyo moting'o nyaka Mukisa Kitui mano kanyo wacho kanyo ni en jagoro maduong' machon mar UN Sitad mano sewuok kendo nobiro ka e piny Kenya ka wacho ni dhi laro kom mar jatend piny Kenya kendo nyaka sani ne owacho ni ok odhi lare mano Mukisa Kitui owacho ni gima kamano ber owacho ni odhi mana odhi siro Martha Karua kata ng'ata midhi chiw kacha to en ero mare ni Martha Karua bende oyude lemo machalo koda mano wadarango ni gima kamano dhi bedo e yo machalo nade wadhi e piny libamba ma Uganda nyakora Ramogi Ajwang' ka koro nyaka kae sani waneno mana kanyo sigana mondiki e yo makare ni koro kanyo nitiere wuod jatend piny Uganda mano Yoweri Kaguta Museveni wuode nitiere kanyo mano Lieutenant General Muhoozi gi nying machielo kanyo kinyalo nene Kene Guraba ne nitiere gi nyasi mare mar nyuol mar higni 48 ma osebedo ka itimo odiochienge 3 moluwore e bomano ma Kampala ma bende osebedo kanyo ka ji mathoth wacho ni en makoro ber kokawo lemo mar ten piny ma Uganda kowuok kuom wuon mare mano Museveni osebedo jatend piny mar Uganda are higa mar 1986 kendo wuode masani mano wuode makoro ji mathoth wacho ni ber ka koro yudo lemono mar bedo jatenda pinyno ma Uganda Jo-Uganda maneno wa ukinyi makawuono unene ne udhi bedo yo machalo nade udhi gone ombulu en gima warito neno bende ka kinde ma yierogo bochopo wadhi e piny mar Ingereza kanyo kora Ramogi Ajwang'
wadarango gima timore kanyo e yo makare. To nyaka sani gima ntiere en ni mano Prince Charles koro nochiwo twak mokwongo e lo Queen Elizabeth. Kendo koro mano Queen mantiere kacha kinyago maber ni wuon pare ne oseng'ielo rengo. To kane oseng'ielo rengo, jal mano bedo kanyo e kom momiluor ahinya. Mano kom miwacho kanyo ne en mar throne. Iwacho ni en mana kama ruodhi ema chope. Joma nigi oteku ema yudo thuolo mar chopo e kuma chalo kamano. Ne ochopo kacha bende ka Queen makoro nitiere kanyo ma jahigni 96 ne ochopo kendo ne onge thuolo mar golo twak machalo koda mano nikech ike nowacho kanyo no bedo incapacitated. Nok onyal bedo gi thuolo mar chiwo twak machalo kamano nikech wechego manyawacho ni wechego mag ngima mane miyo achiedh nade mag ngima mano miyo ok onya chwalo twak machalo kamano mano e od burano mamalo. Samano isomo paro mag chike mopogore opogore monego bed ni tayo pinyno mar Ingereza nikech bende gin kanyo gin jogo ma pod nigi Queen mano jaod kingi mantiere kanyo maka nyaka sani en emoduong' kata kok en kingi jaode koro dong' mane Queen ma koro en Queen Elizabeth. To koro wuode miluongo ni Prince Charles ema koro nene kanyo jahiga 73 ema nochiwo twak machalo kamano. Mana kane ochako kanyo kinyalo mana nene Her Majesty's Government Will nikech koro kanyo ema ne koro chako mana twak makamano nikech ne onge kod thuolo mar dhi nyime koda chiwo twak. Mano mamagi mano en Queen Elizabeth ne ok onya chopo koma kamano ma joma thoth ne rito neno ni odhi bet kanye. Nitie gima iwacho kanyo ni nitiere ceremonial throne en gimoro ma kata in be nyalo timo. Mano miyi ranyisi moro ni kinde ma pilot kata dereva mariyo yudo achiedh nade e apaya bende nyalo donjo mikony ngima jogo duto mantiere gari kata ndege ka dipo ni samoro iwuok Nairobi kidhi Kisumu itiyo gi kalapapla kata itiyo gi ndege moro amora misebedo kanyo ka in go. Nyakwara Moga Jwang' wadonje mbui mar Twitter. Mbui mar Twitter en ang'o matimore ka? Mbui mar Twitter adatang'o ni majawer moro ma e pinyno mar Amerika iluonge ni Rihanna. Rihanna koro ne olando kanyo ni gino madhi timore en nitiere gi kambine madhi bedo ka chwalo gi dusruok ka chopo e pinje mopogore opogore. Ng'iane pinje mantiere ka. Wan gi pinyno mar Botswana, wan gi pinyno mar Ghana, pinywa mar Kenya nika, Namibia, Nigeria, Afrika ma milambo, South Africa, Zambia kod mano ma Zimbabwe. Gimantie ka owacho ni gichopo Kenya kata gichopo Nigeria machiegni. To gichopo mana kanyo tarik adi? Tarik 27 dwe ni mar abich. Picha mineno kanyo mago pichni mag Rihanna. Kendo kaka gintie kanyo no wach momiya buok ahinya kinyalo mana nene piny kanyo. Nitiere jal moro kama koro okelo winjo Kenya bedo matek ahinya e mbui kanyo. Ada mana ni nene mana kanya timo gimoro mitimo ni zoom kana mana mondo inene manene kaka intiere ka. Iluonge ni Jonam's Princess. Owacho kanyo ni why is Kenya there? Ne ang'o ma piny mar Kenya nitiere kuom pinje ma Rihanna koro yiero ne dhi chope. Koro ji obiro ne we wayawa mondo ne ane gimomiyo. Owacho ni Nairobi onge kata sitima. En ang'o ma jogo biro ka. Koro oda mana mondo arangi. Ma en lweny moluongo ga ni en KOT koro yawo lweny gi KOU. Mano koro KOU. Mano UOT. Mano moting'o Ugandans on Twitter gi Kenyans on Twitter. En lweny mager. Kendo kanyo koro ineno kanyo ni mano gach polis. Polise ma Uganda, KOT wacho kanyo ni koro gitiyo mana gi tuk. Wach machielo bende nitie lweny ni Nyakwara Moga Jwang' onge jok mosega yombe mar Kenyans on Twitter gik makamagi. Koro jogi wacho kanyo ni nitie jok mosebiro gisemoka kendo koro giwacho kanyo ni nitie nyaka jolony. Nyakwara Moga Jwang' jo mantie Twitter kacho tingo jok mopogore opogore. Wan gi jolony, wan gi jogo matimo gik mopogore opogore. To koro waranga ne moket ka. Owacho ni access to electricity in Africa ochalo nade. Koro wang'iane picha mantie ka. Wadang'iyo pinyno ma Uganda ni nitiere kanye. Pinyno ma Uganda mana kinyalo nene kama nitiere kanyo. En gata malo 29. Mano kuma nitiere kanyo. 29. Kenya ka wan gi access
maromo praboro gabich kamane kako kete kanyo Karamogi Ajwang. Koro giwacho ni kamano mago jok mantiere mbui mar Twitter kendo giwacho ni kamane kaka gintie uneno jal mantie kanyo koro owacho kanyo ni they don't have electricity in Nairobi. Owacho ni kama koro lweny nya Karamogi Ajwang opek ga yenya makore jok mineno ni kama kore kaka joka bende ongamo dhoggi kendo wuoyo mana e Twitter kacha Karamogi Ajwang kik idhi e Twitter kionge chuny kik idhi e Twitter kionge chuny kacha nyami iwuogi penj kata jogo mano osedonjo kanyo mo delete app no temo wuok go kanyo jogo teno osedonjo nyaka kanyo nitie jok ma giwacho kanyo makoro bende ok wadhi somo nikech mano mana pachgi giwegi to gimoduogo morowa wachwa mar expressway ni bende ochopo nyaka e Twitter kacha kinyalo mana nene kaka entiere kar kanyo mano expressway ma Nairobi Nairobi kabisa neno expressway ni arwaki ni chop Nairobi ka chieng' ngeso nikech iyawe ayanga kiteme atema ni bende nya tiyo yo makare Karamogi Ajwang mago tetimre ka we owuoge ure piny mar Amerika kamar Rihanna owacho weche machalo kamago wadhi uru nyaka ligwa mar piny Kenya ni en ang'o matimore ligwa mar piny Kenya nyaka sani johera mag Kogalo akia ka un gi mor ka untiere gi mor ang'wane ne adier ka nang'a matimore Kogalo notugo gi Abandu mano AFC chieng' Jumapil mano AFC kendo Abandu Football Club AFC Leopards nitiere ka mane thuolo mar 10 Gor Mahia ni namba beach namba 1 e lig mar Kenya sani nitiere kanyo mano Kakamega Homeboys tena ng'o mosebedo ka timore Homeboys ni kinene nyaka sani en gi points maromo 56 maluwe en Tusker mosetugo tuke marom kod Homeboys mago 29 ka sani gidong mana gi tuke abich ng'ato ka ng'ato mondo gitieki tuke giterumo nya Karamogi Ajwang kosetugi tuke 34 ka sani itemo rango Tusker nigi 55 ka Bandari luwogi kanyo 50 Gor Mahia gi City Stars nitiere kanyo giwere gi points 2 mano 49 mar City Stars ka Gor Mahia to nigadi 47 ben gin gi thuolo mar kalo City Stars ok nyalre mana ka City Stars owito tugo achiel to Gor Mahia oloyo koka Gor Mahia bi malo ka to mondo gichop ne Bandari top 3 mondo giyud thuolo kata mar tugo tuke moko mantiere Afrika kae kata Afrika ma ugwe en gimoro manya bedo matek ahinya e kindegi to ang'e maber ni kata form margi bende osebedo kolwar ahinya waranga ni tim mar Gor Mahia nigi jok mage magitugo go e thuolo mabiro mago duoko mag tuke mosekalo kendo mar AFC bende ineno mana kaka ntiere kanyo Karamogi Ajwang magidhi tugo go odira mabiro mano Talanta FC magidhi tugo go chieng' ngeso kaeto ngeso maluwe chagidhi tugo gi Kakamega Homeboys masani gine joloch kata gine jogo mantiere ligno mamalo ahinya gine thuolo mamalo ka irango ligno mar piny Kenya we wadonje Twitter kendo kanyo kama koro wadarango ni timno mar Liverpool nodhi nade odiochieng' manyoro tim mar Liverpool kineno kanyo mano Sadio Mane ma en jatugo mawuok Afrika kae kendo wuok e pinyno mar Senegal kendo kirango nyaka sani en mano yudo man of the match mano mar Liverpool kendo bang' mano ne giloyo tim mar Aston Villa gonde 2 kuom 1 gima nyaka ing'e ni gol mokwongo noloo gi Aston Villa to bang' dakika 2 kende tim mar Liverpool nodonjo kanyo kendo ne giloyo ka mar 2 bende giduogo giloyo bang' yueyo gigo duto iyudo gi mana kar kae to aranga ni ligno ma Ingereza ochung' e yo machalo nade wan gi jogo mochongo Europa gi jogo mabende koma gichomo warito mana neno wana mana neno kama gichomo yena mana mona ng'i jogo mantiere top 3 kochako diere ka tangiwe aweya namba beach kanyo kadhi piny angwa mulgi amula Manchester City koro ni kanyo namba 1 gi points marom gi mano mar Liverpool ka Liverpool osetugo tuke mang'eny moingo tim mar Man City ka Chelsea ni thuolo mar 3 Arsenal ni thuolo mar 4 ka Tottenham ni thuolo mar 5 tiluwe kanyo gi Manchester United mane thuolo mar 6 Manchester United nigi points kanyo minyalo neno 58 ka Arsenal nitiere gi points maromo 66 mondo Manchester United okal Arsenal dhi dwaro lemo kachiel kod mono mawacho ni lemo tweyo gi rio kech ilema en lamo gi rio kech makoro mondo wachop ne Joyce gini ka en mana dwaro mana lamo